Koro mogik kawuok e kaunti ma Homa Bay, koro wadonjo e chenro mar ng'e gwengewa dakika en 45 bang' saa 3. Chenro mar timo nonro e wi gwenge ochopo e kaunti ma Nairobi. Kawuono ni warango sigand kar dak ma Kibera kata Kibra mayudore e kaunti ma Homa Bay, ma Nairobi. Jomoko bende luonge ni Kibera. Jafwambo marwa Millicent Adhiambo osewuotho kendo timo limbe Kibra. Jomoko luonge ni Kibera kata Kibera, kendo ofuononwa kaka nyingno ne ochakore. Nyakwara Mogi Ajwang' machiegni kendo e tielo machielo e chenroni mar ng'e gwengewa. Jumani, kalapapla mar ng'e gwenge owuok e kaunti ma Kisumu, ofuyo ma obiro piyo e kaunti ma Nairobi e gweng' kata kar dak mong'ere ni Kibra kata Kibera. Nyakwara Mogi, ka iselimo kata isewinjo kar dak ma iluongo ni Kibra kata Kibera, ang'o mabiro e pachi? We wawinj anena ni jodak ma alworani ma Kibera to pachgi chalo nade kotenore kod nonro mar nying kar dagni ma Kibra kata Kibera. Ka ne ochak ni Kibera nikech wach mar Kibera en dho Wanubi. Wanubi kaka oganda achiel kuom ogendini modak ka. Wach mar Kibera en dho Wanubi, tiende en ni bungu, kar thim. Koro mano e kuku gimomiyo ka nochak ni Kibera. Koro gima wang'eyo kaka historia no, Wanubi nomi ka bang' kane gisekedo ne jo British e lweny mar World War. Koro ema nomiyo ka nomigi ka kaka jo British ne gonegi erokamano kuom konyogi kedo, nomigi kumo bungu. Koro ne gichako ka ni bungu, thim, tiende ni Kibera e dho Kinubi. Kibira kasetieko higni 9, koro kana biro ka ayudo ni iluongo ka ni Kibira. Koro kawinjo maber tawinjo ni nochake ni Kibira kaluwore ni en kar dak mongore kama emomiyo nochake ni Kibira. Kibira ka noluong ni Kibra accordingly to gi languages mar joma nie iye kama iluongo ni Nubians ema ne giluongo Kibra ka ni Kibra. Hii jina ya Kibra si Kibera, ilikuwa inaitwa Kibra. Kibra ni forest. Lakini sasa wakati wenzetu waliingia wao ndio waliita Kibera. Sasa hii imezaa vijiji 13. Kibira ka nyingno noa kuom Waislam Wanubi niluonge ni Kibra. Koro that's the originality of it. But mane okuche obiro to gi jok mamoko to pronunciation no change from Kibra to Kibera. But sani nobedo rectified oduoke kuom Kibra. We koro wawinj anena ni adieri motenore kod kuku mar wach ewi nonro mar nying kar dagni ma Kibera kata Kibra ni kanye kowuok kuom jodongo mane nitie kane kar dagni ne chakore. Kibera originally ilikuwa inaitwa Kibra. Kibra ni neno la Kinubi ambayo inamaanisha forest. Hiyo neno imekuja kutokana na wale wazee waliokaa Kibra kwanza, waliokuwa under British colony, waliletwa kuja kupigania taifa la Kenya kuwa under British colony, waliokuwa wakiitwa the King's African Rifles. Wazee hawa wengi wao ndio walipewa hapa Kibra na British. That is around long ago, walikuwa hapo from 1817. So by 1934 hii Kibera ilikuwa imekuwa demarcated. It was 4,197 acres. Lakini from there, wakati wa serikali ya Jomo Kenyatta after independence, mambo yalianza kubadilika. Kibera hii imekuwa na watu mashuhuri. Wakati mzee Jaramogi Oginga Odinga alipotolewa kuwa Deputy President wa Republic of Kenya, the second Deputy President kwa jina Murumbi alikuwa ametoka constituency ya Kibra. So after that Wakikuyu kina Mwangi Mathai takes over. Mwangi Mathai takes over, kaka mzungu akatake over Mr. Leakey. Leakey takes over, Leakey alikuja akatolewa na the then Prime Minister Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. So wakati Raila Amolo Odinga alipokuja hapa in 1992, vuta ni kuvuta ya kisiasa ikaanza. Raila alilete watu wake na Wakikuyu wakalete watu wao. So in a short period Kibera imekuwa cosmopolitan zone. Hata Ongieko ukitaka utampata Kibera. Kibera iko na kila kabila ya Kenya kwa saa hizi. Hapo tulipo saa hii ni Makina Ward, tuko na Line 7 Ward, tuko na Lindi Ward, Rangombe Ward, Alafu tuko na Jamhuri Ward. Ward 5 Kibera imezaa. Kar dagni ma Kibra kata Kibera kata Kibira gi dho jomoko, umbe landore kod weche kata timbe mage. Wach maduong' moloyo en ni Kibera en kar dak ma ongore, en slum gi dho ngere. Mano e gima ong'e godo Kibera ahinya. Kibira ka gimomiyo umbo landre iwacho ni wahero koko, lakini wan jo Kibira wan ok wahero koko, wan joma beyo sana. Wan kaka jo Kibira kae ong'ewa ni wan stronghold mar baba mar Jakom. Then ochako ong'ewa ni wan joma ok tal, wan joma kitalo to wamuko nyaka reru. Ma bende ka Kibira ka kata ka sa ndalo mag siasa, ka pok jo Kibira ojitokeza kata ka pok owuoyo, to jopiny piny mangima penjore mana ni to ang'o momiyo Kibera oling'. Hii Kibera ndio kwanza the largest slum in Africa, kwa sababu hakuna kabila kuna hapa Kibera. Kae key mar politics mar Kenya. Ma kae mwachako ga moke, e kwa winjo ni Jokondele be omoke, Mathare omoke. Jina yetu ilikuwa mbaya sana. I remember there was a time I traveled to Tanzania. Dereva wa basi akaniambia, you are from Kibera, wewe ni Mjaluo. Nikamwambia mimi ni Mnubi. Unubi, Wanubi si ndio original. So people outside there wametujua kwa fujo, kung'oa reli. Hiyo ndio vitu ile iko kule nje. Bang' winjo gigo malando humb kar dagni ma Kibra kata Kibera, kar dak ma Kibera osenyuolo dongruoge mage e ngima oganda modak kae. Kaparo ndalo manadonjo Kibera ka, gik machalo kaka stima ne onge udi te. Udi moko nitie gi msoma. Kawuono 2025 ka, koro waneno ka stima ni e udi. Karibu udi te kawuono nigi stima Kibera ka. Mano development achiel mwaneno. Diere manadonjo Kibera ka, barabara mineno gi te ne wawuotho e chuodho. Kawuono gin lam. Diere cha ne nyaka ja Kibera bed gi gumboots. Kawuono wanyalo makata wuotho gi slippers. Ute Kibira ka sani beyo nikech kata sani inyalo yudo gorofni mabeyo, kata kuonde gi iyudo gorofni ma sani beyo, permanent be nitiere. Ndalo machon Kibira ka kiny inyalo biro iyudo kata ka choo onge. To sani choche nitiere, nitiere cheche migo itiyogo tigolo tiwito, nitiere choche moger. Kwapime kaka chon, Kibera ka kata in kaka ibiro ni ok inyal ting'o simbi no kamano, kata kamera ni de uonge go ka. Lakini sani endi oketnwa police station noger ka, okel jo village elders obe gibedo active, security osebedo makare, kata wazungu biro ka manind ka kata week ka onge girgi moro amora molal. In terms of skunde, skunde to wan go ka, ne wan gi Ken Okoth, nogeronwa skunde, nomedo nyaka high schools e primary schools mane wan go achiel kuom gi Olympic, Old Kibera, Mbagathi. So in that area we are winning. Nadhania wakati kina Mheshimiwa Raila walete slum upgrading high rise ilichukua muda mrefu sana. Rais Ruto ameingia, anaendelea sehemu za Lansaba na sehemu za Silanga huko chini, anaendelea na hizo manyumba za slum upgrading. Otherwise, maendeleo kwetu ni duni bado. Kata obedo ni jodak ma Kibra kata Kibera kwano dongruoge achiel ariyo adek gin rem kata kwayo mage ma pod gin go makokele alworani ma Kibra kata Kibera, to Kibera biro dongore machal kod kuonde dak mamoko. Kibera ka wan gi public schools matin, to jonyuol mang'eny Kibera ka kaka kar dak ma ongore kendo jok man ka nigi nyalo mapiny ok wanyal afford private schools. Omiyo nyithindo public schools mantie matin go nyithindo pok. Koro nyaka ng'i kaka wach mar somo ni idwa med infrastructure e skunde ma Kibera kae. Nitiere kuonde ma kiwuothe Kibera ka to kijende nyalo kwali. Koro wanyalo kwayo security no wadwaro ahinya. Alafu pi bende wakosa ahinya. Dho ni wan gi pi to ok oromo nikech wang'eny. Alafu mtaro bende samoro kalo nyaka e dier utewa. Koro kwanyalo yudo kaka inyalo konywa to nyalo bedo maber. Kwaparo kata ndalo mane Jakom ne en mbunge, nogero Lang'ata. Ogero Lang'ata kacha sani National Housing ni Lang'ata, Lang'ata neno maber, to Lang'ata be ne en mana slum kaka Kibera ka. Omiyo wan be wakwayo ni okele en affordable housing no be. Ogere Kibera ka, wadage ute mabeyo. Wakwayo ni ka inyalo losnwa pawa ma Woodley Grounds, wanyalo goyo erokamano ahinya. Kasto ndara ma Kibera Drive, wadwaro ni olosnwa drainages to ketnwa bumps kanyo. Osiptende wan gi level 4 kacha, lakini yedhe onge osiptal kanyo, kata mana first aid kits gi onge. En mana osiptal ina shell, eh? Nyakwaramogi, mana kamano gi kanye mwachopo godo e giko matelo ma kawuono e chenroni mar ng'e gwengewa. Omiyo amor odiochieng' ma kawuono kwachopo kaunti ma Nairobi kendo ing'eyo nonro mar kar dak ma Kibra. Kik idhi mabor, med kete mana e wang' jowi mari mar Ramogi nikech juma manyien bende aduogoni kod nonro mar gweng' machielo. Erokamano kuom bedo kodwa, oriti masani. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inya luonga ni Nyaboma.